En Ramogi TV chenro mari maratil ma en chenro bende fono kendo kolo weche mopogore opogore ka obedo kod kidienje mag ji mopogore opogore mabedo wagogo mbaka e weche mamulo gima oganda jo Kenya. Tinende nyakora mga juang giko dwe mar ang'wen higa ka higa kata hik manyonge ka chigni loko jatend migawo mochune chenro mag pesa biro kod paro mar chik miluongo ni bill ma bende lieko gund usuru mibiro juogo jo Kenya kaka yor choko pesa ma sirikal nyalo tiyogo e wach mar jolo budget mar hik manyonge mabiro. Tinende nyakora mga juang jatend migawo igeno ni dwe mar auchiel dwe mabiro biro somo budget mar hik manyonge manyien mar 2023-2024 ma dhi bedo budget mokwongo tik e bo sirikal manyien mar Kenya Kwanza. Ang'o mane ber nitie koso ywagi murlak emochomo ganda jo Kenya ma gima kawuono watemo fwenyo wenda kawuono en Omulo Jonia kachiel kod Fredrick Okango. Mulo oimore kendo machiegni oimore VJ erokamano kendo warwaki kuom duogo ratiro jawa chilano kendo jawa gomi antie to gima ber ni nyaneno joma ne olo otero nyando kacha no otero chiemo walo gi lange no otero chiemo kendo konyo jopiny mano gima ber ne joluo kabisa. Erokamano. Yes. Fredrick oimore VJ erokamano mor kaneni antie kendo wambe adwoko erokamano ahinya osuru to pek peka kabisa turo ji kuche gwen kucho to turo ji te suru ni ema kono do wacho siasa machielo kono waketo mana piny mandi to wacho suru ni mondo wang'e omulo gi lange agoko mage gocha to suru no to mane ibiro nyisowa erokamano terio mos matin erokamano Omulo higa mar 2022 achiel kuom siro mar campaign ma jatend piny Kenya masani ne en mar mbeko ngimane japiny ma chal ka gima opogore kod gima ilieko kod document mar Professor Njuguna Ndung'u miluongo ni finance bill ni kata obedo ni jopiny dhi mi thuolo ma juma achiel mar golo pachgi ber moro nitiere iye ber ni iye nikech kane jopiny oyiero sirikandni sirikandni en sirikal miluongo ni propua yani en sirikal mane siro bottom up joma ne piny ing'ene kata ushuru mineno koro bedo proposed finance bill ma koro 2023-2024 ni okomul joma ne piny ing'eni taxes kane timo kata mana chon nowa tax joma timo biashara mapiny nowa tax joma uso chapat joma piny lakini we wanna will gi joma iluongo ni middle class joma tiyo ka kata joma nigi pesa the wealthy koro no kwa golo ushuru kuom joma nigi pesa koro gimineno ywak nitie nikech sani kane berni kane Ruto sekawo government to nuo winjore mokwongo ni ji te nyaka chul ushuru mano to ji no winjore nyaka joma ncha epo te nyaka joma ncha koro fund Okango gini kadhi street cha oyie chul ushuru mano obedo kanye mane mineno KRA nyo osolo ushuru maduong no choko ushuru maduong ginene dwe mokalo ni ushuru almost 95% ma target mar gi mano omegicha king'iyo 2013 kane Kibaki ne obedo president Kibaki nogolo taxes kuom 320 billion motere 1.2 trillion no choko taxes iluongo ni 600% kaluwore gi kaka pesa na ringo economy kano Uhuru Kenyatta biro government negi kete 2.3 trillion manyiso ni negi collect almost 100% kende yani ok itere mbele koro kane Ruto kawo telo to ng'iyo weche kaka iluongo ni gitemo ng'iyo kuonde ma ginyagolo ushuru donge sirikal mokalo cha ne gintie gi Uhuru Kenyatta ne gin Uhuru Kenyatta lakini do nanyisi ni ng'ene en jalwedo lakini ing'ene kaka president en mong'e kaka timo ing'ene priority mar government mokalo cha no pogore gi priority koro wachenjo gimiluongo ni strategy to king'iyo finance bill ma 2022 mano bedo signed gi Uhuru Kenyatta iyudo ni gichenjo tax system mane mineno sani wanonge ushuru mwasekelo proposal ma Ruto kelo en proposal maber nikech mokwongo taxation mar Kenya ka obedo anchored under article 209 manyiso ni oyiene national government mamalo cha mar impose taxes yani onyalo kelo taxes income tax customs digital income tax digital tax no segolo mano 1.5% cha no any proposal lakini dwe mara dek Ruto no wuoyo mowacho no golo 1.5% mane bedo taxes e digital space koro kendo parliament nyalo ng'iyo kaka taxes ringo koro miyo kwanya wuondo jopiny gima wang'eyo ni sani Kenya Kwanza pok omedo tax nyaka gini dhie parliament mano okete finance bill
to samo weyo gi time miluongo ni public participation ni wambe kono ka neno ka jomoko ywak oko kachacha ni imedo wa tax ingene ka ngato tiyo principle of taxation wacho ni ya ok inyal tax ngato ko onge income ko onge kako nyalo chulo tax koro principle ma taxation wacho ni joma nigi pesa mang'eny wacho ni joma chulo sara mar $500,000 nus million kade mbele ntie kaka gibedo tax mano ng'eyo ni gin joma ntie kata mana Ruto himself gibedo tax aya wacho ni NHIF wacho ni mondo wakel gimiluongo ni universal health care mondo wakony jopiny kae waketo ni nitie ng'ato ichulo sara mar 1 million to en odo chulo 500 moro mar NHIF kaka ng'at mo mauso alot be chulo 500 ja koro kichamo pesa mang'eny to ing'adi kaluwore gi pesa michamo no mondo imbe pesa miyudo ni okony ng'ama nigi piny cha wada luoko negi piny mondo gimbe gichul 300 kende 300 mar pesa mondo giyud kaka ginyalo yudo thieth waduogo NHIF ike jogi ywak NHIF kancha ji dhi retirement in mano NSSF kanyi dhi retirement in ning'adi 200 to employer mari be medo ni 200 iyudo ka ng'ato ose wuok e tich to ng'ato chandore dala kucho ok chal kata ng'ama nche tiyo ne sirikal koro Ruto temo miyi mana plan nikech niyudo ni uchamo pesa to onge gimoto imiyi plan ni koro wadwa ni save pesa mang'eny ma kopo ni retire in fact Ruto temo konyo jogi ok ane ywak moro ma jogi nigo ok ane kwa bire housing finance makore wacho ni 3% mibro ng'ado ng'ata matiyo ji osebedo matiyo an gi joma ng'eyo mosetiyo government 30 years kowuok onge kata plot onge kata ot ing'eyo plan ma government timo nini saminga di pesa ot cha pesa ot ni di finance kaka inyalo gere housing plan man cho watimo cha namba 2 obro mi opportunity mar kawo loan mondo yimbi bed gi odi imbe chieng' moro kiwuok e government wacho ni ambe an gi ot minyalo luongo ni mara e Nairobi ka kata bed Nakuru kata bed Mombasa koro an joma ywak gi ok ane ywak nikech onge osuru momoinyo jopiny joma nigi piny kabisa lakini gi joma tiyo ng'ama nigi osache en gi kaka onego beno yudo ing'ade pesa maromre go sache erokamano omulo ing'eni kare NHIF kanyo to lure gi osach ng'ato mana ng'ama golo kende cha ema jagolo ga 500 cha erokamano modongo nyam Fred chal ka gima kato bed ni gini pondire bunge mar piny Kenya jopiny biro golo pachgi to adieri manitiere en chal ka gima idhi medo osuru ne gik moko VAT cha naneno kado bede mine maketo wig gi nitiere maketo tik gi bede mano nitiere kachiel kod jowa mabidhi lando mwandu e Facebook, Instagram kod mamoko bende biro chuno mar mondo mikoro chulo suru sirikal nyaka many pesa mar siro godo budget mar 3.6 trillion milieko mar hik manyonge manyien iwinjo VOJ do time opogore nade un kaka jo azimio VOJ iwinjo sigana momulo goni magi sigana omulo gini Ruto kane go campaign no miro gi migawo moluong ni the plan ni en gi chenro mar kako dhi konyo jo Kenya to king'iyo e manifesto gi miluongo ni the plan page 31 no lieko kacha kako odhi yawo tax base odhi medo joma chulo suru mondo suru odog piny to king'iyo finance bill 2023 odhi affect gima kama namba 1 gimiluongo ni VAT Act magi chike modhi ketho namba 2 Income Tax Act Tax Tribunal Act to gima moko to wachak ni mana kar milieko mar income tax kacha nitiere jok matiyo gi weche mbui waluongo ni content creators magi rowere gin joma ng'eny ahinya gitiyo gi Facebook, Instagram gang'o to sama koro kai ne gitiyo ni to koro idwa chulo gi to i withhold nende withholding ng'ama ni chulo gi withhold 5% sani ng'eni Ruto wacho ni withhold adi 15% aya koro wadhi e VAT kochomo weche mag petroleum weche mag mafuta nende nen atamalo aboro 8% to king'iyo finance bill 2023 Ruto ochore malo duoke kuma ne ntiere 16% tiende ni gimoro amora ma dhi e VAT kacha pesa mogo dhi malo nikech ilose gi mafuta orego matimo gi stima ng'ogere gi pesa gik miloso gi mafuta terete dhi malo pesa fare dhi malo pesa kombe dhi malo nikech petroleum products ka magi gik mwatiyogo to koro kisomo jogi mos
onge gima ne giwacho ni gin gi chenro mar duoko ngima piny. Ting' pek turo jo Kenya. Ne waseneno kendo wang'iyo kaka gibiro. Emomiyo nitiere ng'ur e weche osuru ka. Onge osuru ma jogi wacho ni biro duoko piny. Onge. Ruto okawo osuru to choro malo. Jo sirikal te matiyo payslip gi cha othung. Pay, VAT, NSSF, NHIF, to gi achuna mar housing levy. Mamulo temo lero kanyo. Awacho ni sigana. Gimomiyo en sigana. Giwacho ni en achuna nekech ng'ata matiyo sirikal chuni ni nyaka igol atamalo 3, sirikal mi atamalo 3. Kata in gi ot, kod ionge go, kod ihero, kod ok ihero, kod idwaro, kod ok idwar, Ruto wacho ni nyaka ichul. Mago duto te dhi e gicha. Chikno wacho ni bang' higni 7 inyalo kwayo sirikal mondo oduokni pesago. Bang' higni 7, to ka dipo ni in gi ot, tichuni nang'o? To ka dipo ni in gi mortgage, ichuli nang'o? To ka dipo ni in gi chenro mar gero odi, tichuli nang'o? Achuna ne mwawacho. Koro magi odhi oketo weche usuru manie gineka e payslip mar jo sirikal, joti sirikal ka malo. Kendo jogi wacho ni sani ni koro ginonge osuru moro ma gisemedo. Winjo ko mulo wacho ni Ruto pok omedo osuru moro. To bill oseter kucho. To jogi no osenyiewo bunge te. Sani girieko ni ka bill cha dia kacha chani to nyaka kal nikech gin gi jogi. Ok pedro neno ni gin jo dumno mag manyo. Iwinjo jod bura masani parliament obedo captured. Mano gima wang'eyo. Kata jod bura mago mag Azimio nitiere mang'eny mwaseneno ka dhir gi kucho. Nikech koro wacho ni ani gin gidwa tiyo gi sirikal gimanyo maendeleo tibedo tax othungi donge Fred Gomulo donge en responsibility mar government mora mar biro kod finance bill kachiel kod responsibility mar Kenya japiny mora mar golo usuru so long as ni in a bracket mar ng'ama onego beni golo usuru. Ayie go kabisa VOJ. Waduoki gi ndiko. Ndiko wacho ni e Luka 3:10 nyaka 16 wacho kama. Kane joka odhi ir Yohana Jabatiso, jo solo suru, to gipenjo Yohana Batiso ni yawa, ni wan jo solo suru, to watim nang'o? Okono gi ni ya, dhi uru, to kiko chok moingo kumonego choki. Jo Kisumu wacho don't collect more than you can collect. To king'iyo Ruto, en ochoko gimoro amora. Jo matino maluongo ni aslaka, ochoko suru wigi. Mine mapethe e chiro ochoko osuru. Omulo gilange mabe tiyo ma in gi pesa madito ochoko osuru wigi. Emomiyo ratiro mar choko osuru mar sirikal cha to wayiego. To kiki choke moingo. Omulo no wacho kendo yie kod gima wacho. Wacho ni principle mar choko osuru cha wacho ni ya osuru ichulo mana gi jogo man gi nyalo mar chulo. Iwinjo? To koro sani jo Kenya onge nyalo nyaka joma tiyo ni neno kaka jo kanyono mochung' ne jotich sirikal ni union osemiyo gi ndalo mar industrial action tiene ni maandamano biro giwacho ni kao kuduoko gini piny to biro neno gima ne omolo kanyonjo neno koro wan gima wacho kaka jo Azimio wang'eyo ni en ratiro mar sirikal moro amora kelo finance bill. To finance bill ni kokele odhi through public participation. Tieni jo pinye mi golo pargi to paro to giwacho wan wasewacho kendo mana mabe mana public participation. Wawacho ni osuru cha pek oingo oganda. Ting pek turo jo Kenya nyaka duoke piny. To wabunge nyaka kwed wacho osuru ni nekech osuru ni kokele kacho to kokalo tiende ni ngema dhi biro malo moingo gimoro amora nikech weche mag VAT ka ni malo, income tax ni malo, omulo be nyisi mago nikech ging'eyo ni kanyo ma gidhi gole pesa 3.6 trillion. Erokamano. Omulo onge sirikal gi Kenya ka omulo gi Fred. Chal gima Kenya ok nyal diedo gi own source revenue ma kwa holo. Rieko madino hola modhi kaone nyalo bedo ni gin riekni moko ma obedo captured finance bill ni. Momiyo dwa turo jo Kenya kaka Fred wache no. Wan wonge haja mar turo jo Kenya. Ki somo the plan ma adwa kwayo okango ni bo o interact. Yano some bottom up agenda wani plan ni. Osome mo winje. Economic plan ki somo wacho gik mukadek mokwongo. Kaka wanyalo keto jopiny mang'eny maonge chiemo kaka ginyalo timo biashara kaka wanyalo keto gi gidhi malo mar konyo gi mondo gi bed gi pesa ofuko gi. Mar ariyo
kaka wanyalo medo keto manyo budget mar kaka koro 3.6 trillion moko bedo gi ola mang'eny tamoko mane gi bedo gi ola mang'eny mani ola pesa gi increase debt ceiling modhi bedo nyaka 11 trillion mar adek wang'iyo niya ni to kaka kaka wanyalo change economy mane mineno ka plan wa totally different gi plan mane nitie chon koro VAT minano okango wacho ni magi gik maonge ing'eni e country piny ka piny sama golo ushuru ing'eni ushuru igolo mondo konyu yudo pesa mag expenditure gi kaka nyalo timo development pile king'iyo wan jiso kana wakaw serikal ni wayudo ka economy ni piny debt ni malo gowi ochopo 11 trillion to gowi kochopo 11 trillion en mana rieko ni wawe kunyo wawuog oko mokwongo miyo nche weneno wawuog oko data ma Central Bank of Kenya wacho ni en 9.6 trillion lakini debt selling margi no gite 11 trillion manyiso ni government no donge kata deputy president ne bunge cha gine mana keto selling nyaka ing'eyo gimiyo selling no bet deputy president masani nenie pale gashagwa tema nyisi ni ya Hansard mar bunge wacho ni chieng mane iketo wach mar debt selling no tukamokete sanene ne intire bunge kancha chairman mar budget committee no golgi donge kanyo mogole e chungwa gene waketo Gladys Wanga kanyo mogolo Gladys Wanga ne chairman mar national planning donge makoro wa replace gi jogo kam kaji osemosore to mosruok ni kane koro president ke chingeni summit idhi golo gowi okinyalo lo gowi mokipenjo Parliament kane ji odhi kucho to gimedo mana ceiling mar kiwango mar gowi gimedo magowi omedre mang'eny koro samo manyo pesa ni wan wacho niya ok wada ka ushuru kuom jopiny maonge pesa wada tax the wealthy yani joma nigi pesa to plan mar government kata ng'ima na China pinje mose develop nyakubed gi miluongo ni saving culture mar government nyakung'i kaka unyalo bedo gi pesa ma unyalo olo kiwegu unyalo olo pesa kata mana ng'at manie ot gi nyithinde kini gibet ni ionge plan mar nyithindi ng'eni sama plan ok plan ne in wuon plan ne generation mabiro koro ano kane joma go koko nikech ng'eni sheria wacho maber niya seche motero finance bill ma 2023-2024 joka nigi thuolo kaka jo union okango gini makoro nego beni keto government tesre gin gi thuolo article 108 gimbe gitere petition margi gini kada ka memorandum margi jobede mesa ju injere ne kudwa taxa kar wuok kama wamigiri jo government migrizon gimbe grizon kodwa mondo ji obi together kamora achiel nikech saving nyaka ji nyaka keno no gima ber kabisa okango adiri mar wach manitie manduk manitiere e Kenya ka onge serikal manyalo tiyo moko holo pesa rieko mar dino chendo mar holo pesa en mondo mi iyar gibiro ni tax base kaka serikal manyine timo doge ma en gima onego bene koro jo Kenya puoyo jo Kenya onego puo ing'eni sami yao tax base tiene ni iyare makoro ji mang'eny chudo to koro isolo mang'eny mano gima ber to koro sama ji solo mang'eny na tiduoke piny to mae gidwa yawe to gimede malo mane gima ok wayiego namba 2 ineno VOJ ana danyiso jowa adieri makende en ni sirikandni to ne ticho tamo kenda wachunu ga pile ticho tamo gi moyo ticho tamo gi kane gidonjo ne giwacho ni gin gi biro weche osuru gi gibiro dwoko piny wacho mag ola ne giwacho ni gin sirikal mane Ruto nitie gi Urucha ne giwacho ni ne nitie ola mang'eny ma pesa no dhi malo mag ola both foreign to gi local to gin kane gidonjo to sani king'iyo VOJ ng'ama bende timo research adwa ni ng'i nani Ruto nyaka ne donji budget e koko tero mare mokwongo to seolo pesa di kani ng'iyo ki compare gi mano olo gin gi ng'ani gin gi Uru moolo sani ni malo moingo mane olo gin gi Uru to wacho ni ko olo mago ni to koro kendo otiyo go edino gine e buche moko mag gope wango to gima ng'eyo sirikal nyaka ol to samolo bende obedo choko bende to wan waonge gi nafas kata chenro mar choko ang'o momiyo nikech king'iyo weche mag biashara ma jowa timo sani ok dhi mbele king'iyo jowa ma jotich pesa pok omedgi ting'ado gi malo koro pesa onge gima Ruto gi jogi onego tim onego giket environment malong'o mar jotim biashara obed gi
riako maler matimo biashara makelo pesa ofukogi. Omulo gi jatende nowacho ni pesa mfukoni. Wan kwa donjo pesa dhi bedo ofukeu. Sani koro ki yawo ofuko como ofuko tuch. Onge gimoro. Koro emomiyo wacho niya, yaro weche mag solo osuru to ber. To ki yare timedo malo okonywa. Yare tidwoke piny. Finance Bill 2023 makore tere bungeni. Anase some page 1 nyaka page mogik. Kisome ayange kendo king'iye mos, nitiere gik moko modinore iye kacha. Weche mag jo magine. Rental incomes. King'iyo jo man gi uti, jo landlord. Gibiro chulo pesa mamalo ahinya. King'iyo jo content creation, gibiro chulo pesa mamalo ahinya. Rental income tax en gibosebedo ka nitie. Osebedo ka nitie. En council chair mar Azimio. Emwa wacho osebedo ka nitie. Ka diponi ne en malo, to kara Ruto ne bed ni kelo rieko mar duoke piny mondo kik ji hinyre. VAT ka diponi ne en malo, Ruto ne kelo rieko mar duoke piny. Content creation ka diponi ne en malo, Ruto ne kelo rieko mar duoke piny. To gin gitere malo, ji mang'eny ma bende nogone gi kura ma giwacho ni aslaga. Jogi ama gitago, to jogi ka gitago to jogi endi onge gimoro. Jogi onge pesa ofukogi. Gini dhi gore piny. Omulo wan wabiro miyo advice ma free kikuchulwa. Owacho ni ya. Gini nyaka koro ka wadhi e public participation nyaka winjwa. Kikudhu ng'iewo jobunge jo od bura ye kacha ni kalwadhi no waonge. Wadwani mondo jopiny umbede usom gini ayanga. Jo Azimio osesome. Kendo wang'eyo buche mani iye kacha. Buche kae moko dhi e bunge kutro wasenyiso pi wandaye gini. Biro dino gini tete. Mondo ki gini dhi mbele. Erokamano. Omulo iye kanyo be nitiere dwaro mar duoko chien osuru mijuogo gas. Ber mane mama dhi konyo hustlers? Ing'eni kachiel kod mbolea kacha be nawinjo kotuom ni nengone. Ing'eyo economic models opogore. Ing'eni nyako kuongo nyisi jopiny ler. Mondo kata ko wacho gimoro ko wacho winjo ma okango wacho no wacho winjo rach kik ibed janeno weche mag mumo wacho kamano to nego nyiswa adimba ni to pesa di mwasaolo ing'eno nego watch figures ni ma njuolo no timamo ing'eyo finance model wacho chama ber kaka finance model kapo kabira wach gas finance model mar Kibaki no wacho ni Kibaki no yudo government ka economy ne rach gowi manentie ma Kibaki no inherit 630 billion Kibaki olo pesa African Development Bank. Dala igni apar musebedogo oktero go wino to 1.2 trillion. Mane nyiso niya pesa mano kelo cha. Ogero go Thika Super Highway. King'io model mar gero Thika Super Highway. Jo contractors nen local en jo manie Kenya ka. Simiti nigolo cement ka gin magi supply simiti. Chumbe migero go barabara ne wuok e Kenya ka. Mane nyiso niya pesa ne donje Kenya. Ngene sama pesa ni economy, mano pesa donje ufuko jopiny. Nyiso ni KRA nigi kaka ginyalo chulo ushuru, inyalo kawo ushuru kuom jopiny ma economy ring maber. Lakini king'iyo model mar Uhuru Kenyatta kane gintie. Kane weche mag gigero 11,000 roads, 11,000 kilometers of road. King'iyo kaka expressway. Ne gibiluongo ni project finance module. Manyiso ni gidhi China, ginyiso jo China wan wadwaro ndara. Jo China tinga margi simiti margi obed kite gigolo kucho gichumbe kono nyiso ni ya cement winja gi finance model cement jo cement ino kane gin losses ikech koro gi supply cement ngine sama cement supply cement wach barabara mine iluongo ni public private partnership PPP to gi project finance model financing model mane gima ne gitiyogo koro nyiso ni cement jo kembe wa mag Kenya kanok supply cement jo kembe wa mag chumbe nok supply kono nyiso ni ya samo gi supply ni gidhi ata loss onge kaka ginyalo ndiko je tije onge kaka ginyalo golo profit onge kaka KRA nyalo kawo kuom gi pesa koro mano koro nyane giolo pesa to pesa gi ok ni economy mar Kenya mane miyo pesa onge Kenya lakini nging'io model mar William Ruto namba 1 isiwinjo project madongo mobedo launch onge mag barabara ni gichungo mokwongo namba 2 gichungo wach kawo gowi wacho ni gowi ni kopo ni wakawo gowi kech gowi to yiene government kawo wakawo gimiluongo ni concessional loans yani gin cheap loans mong'eni kawo to wanyalo ichalo kama 400 billion moro nobedo signed jumbe macha no migi wing'eni loan loan winji okango concessional loan mane iso ni inyalo kawo cheap loans to ng'eni loan sani
kamancha wantie kamancha wantie gigo wi mane wan go ne wan kamarach mo Kenya kana dhi gore piny lakini sani king'iyo kan mana fiscal deficit maro is at 5.7%. Manyiso ni nyie neno ka International Monetary Fund ma provide technical assistance nyo ni ya Kenya kama gise yie ni ya gise approve ni kare Kenya ka plan ma un go ni mar economic model ni oyiene u ka ola e piny mangima lakini koro wan mong'ien to ola ni wadaka we ni timo kode ang'o kanyo neno wakelo wach gas wacho ni gas ing'eni kanyo ka government nyaka deal gi cartels ne nitie cartels e petroleum sector mane miyo nyo golo subsidy mowito go 26 billion every month kuwadugo golo subsidy mar consumption wagolo waduoke production ing'eni gima ja Kenya bro penjo bro go mong'eyo kanyo niya ni pesa duto mag subsidies ma wacho ni sirikal mokalo cha ne tiyogo gin pesa duto osetigo kuonde mage to mane ma cartel ne chamo koro japiny mawinjo kawuono gombo ng'eyo niya pesa mag subsidies ma uresogo itiyogo kuonde mage koro mwaresogo mokwongo nyiwinjo ka kero wacho niya Auditor General timo auditing maber report idhi tere parliament samo tere parliament digi uwezo mar kelo gimilo commission of inquiry modang ento pesa ni ng'ama no chame to noringo kanye namba 2 seche mwina koro wadwoko gas ne gimiluongo ni monopoly nitie ji ariyo kata ng'ato achiel ma samoro ne ok aluongo nyi ng'ato gikichuna no nitie joma ne dongo ok aluongo ng'ato nitie joma monopoly mana ji mara competition ratil chalo wacha winjo naonge competition e weche mag timo biashara mar gas koro kwa kelo Taifa Gas kata wakelo competitors moko investors moko manyiso ni gas dhi dok piny sama gas odok piny manyiso ni maisha mar dhano dhi dok piny mogo dhi dok piny anonge kaka VAT ma okango wacho ni dhi affect joma ne piny ananyise ni model marwa ni en wa tax the rich the poor erokamano Fred undu time nade mopogore nikech gimiluongo ni deficit e budget nyaka en gima nyaka bedie Kenyan context omulo ing'eni maratil nyaka kata wecha yanga yes dweche adek kane gisedonjo negi olo billion 137 treasury report to king'iyo bang' dweche auchiel giolo mang'eny gi billion 17.4 moloyo mane Uhuru Kenyatta olo gi Ruto higni 5 te mago gik mani kanyo kowacho ni ana wacho mana treasury report minyalo ng'iyo kanyo inyalo google kowacho ni concession loan en loan tiende ni kiolo tiduoko jopiny mabiro duoko gi koro wenyiso ni concession loan jopiny kia wach concession loan go jopiny ng'eyo ni kan iolo to ibiro chor gi osuru to giduoko aya koro wan wacho VOJ an gima mulo wacho ka okayiego nikech omulo en otimo PR mar Ruto PR mar Ruto en gino wacho billions ango gine number sim ibolo kama nyocho winjo ko wacho 250 million ke jamani ke tijango mago gik maonge en ng'ama bola wach okay. Koro wach mar finance bill de abiro kanyo yes o wacho ni parliament mantie gi ratiro mar form commission inquiry madhi ng'iyo kaka weche mane subsidy otiyo wan warwako une koro wacho nu netelo kata ndonjo gi disa kamano diure parliament keno uru commission inquiry no wabiro miso to ka wacho ni en wacha mano be wan wawenu kamano finance bill 2023 my bill makoro japiny nyaka some gimoro amora ma kise somo mo mane kata Koran doge bill koro som bill nikech bill ni ema dhi ketho kendo ema dhi gero gik ma dhi ketho en ni ntiere weche moponde iye kacha ma omulo giro knya wacho weche moponde iye kacha se wacho ni VAT kacha ema jogi dwa choke ka ineno petroleum products gigolo from 8% finance bill 2018 mane en 8% nikech no osiroji sani koro odhi dok nikech otimni deleted obedo deleted koro tieno odhi dok 16% kodok 16% to gimora mora matiyo gi mafuta mitoka ng'owa gigo te nengo gidhi malo mano wan mwadhi chulo apenjo kama endi abro duoko matindi koro weka ka nentie chon mondo bed olo pesa mar godo jek sirikal iwinjo wane samarach VOJ wane samarach ma economy gore piny to ka economy gore piny
to en wacho ni gin ne gikunyo ka gidhi piny ni koro giwuok oko. Jogi pod dhi kata ka giwuok to kara gin gi masin moro koro gikunye ka ginoko. Mano gima jogi timo. Nikech pesa ni ok pon kamoro. Pesa ni ok pon kamoro. Nyaka wachoke osuru kata nyaka waol. Rieko mane madu tiyo kaka jo Azimio. Wan wasewacho ni interim tieni kinde machuok. No onego bed ni subsidy cha odhi mbele mondo osir jowa. Then wach solo osuru yauru business mondo ji mang'eny ochudi, ji duto te ochudi tidwoke piny. Ing'eni ka ichoko matindo tindo mang'eny tibiro choko mang'eny. To kichoko madito to tin ok norom. Koro mane rieko modwa miyo Ruto. Ing'eni Ruto nigi ojanja moro mar bolo weche gi numbers gi number. Umulo bere mos. Abiro iri. Miuro mulo pi. Yeto gine mponge. Rieko ni wan kaka Azimio. King'iyo manifesto wa. Ne wayieko kendo wayanda langa. Ni wan weche mag tax regime, weche madhi gi osuru ni. To nyaka wami jopiny yot. Nyaka wami jopiny yot, nyaka waduok tax. Sani endi mondo mi jopiny owinja maler, adwa lande maber. Joma tiyo sirikal michulo sara man gi payslip. Kisomo payslip ni no, tineno ko ong'adi. Chik wacho ni nyaka chuli a third, achiel ewi adek mar pesa ni duto te. Kumwa chopeni kata kapok osuru gi omedi, a third cha oserumo. Loan, ang'o, pay, NSIF, NSSF, gigo duto te. Koro mondo mi wakony jopiny, nyaka waduok osuru piny. Ma king'iepo, ting'iepo yo man reja man piny, nekech osuru oduok piny. Koro production ni piny. En owacho ni sani ne gitimo subsidy on production. To an napenjo gweng' kucho. To mbolea magiwacho ni, be useyude? Onge ng'a oseyude. Koro tiene mbolea ni bentiere kuonde mitere ma kuonde moko gwenge moko. Wana rit bunge mana kaka ne gitimo ndiko. Ng'eni jogi richo. Erokamana nya. Sano kama wang'wa kanye kora Mogajwang' wadonge daka 4 kende. Mogik tik jopa dongo. Chal ka gima ni onge gima osekethore. Jopiny nigi juma achiel mar tero memorandum gi petitions e National Assembly e committee ma ochung' weche mag omuom mar ng'iyo gini matut. Nikech chik wacho ni ji nyaka som pachgi. Yes. Geno moro nitie koso geno onge. Ka watieko kiwacho wachimo gik. Geno nitie. Gimamiyo ada konyo kango. E parliament nitie bill mane okel gi the former MP mar ilongo ni Sako Bunyasi. Ilongo ni debt management bill. Yes. Ne gitamore kale. Masani koro kaka gidwa ni manage debt which parliament mag gowi 12 parliament koro sani gidhi reintroduce that bill ging'iye maber mondo ging'e kaka giket institution manyalo ng'iyo weche mag number 2 wach fuel ing'eni fuel no wacho ni wada timo biashara government to government mane mino sani fuel mane wakelo no wedhi nyewe in shillings wakoda nyewe go fuel dollars koro ing'eni sani samogolo subsidy nyaka wabed gi alternative gimwada timo koro 16% international monetary fund mano level magiyiego ma onge gimadhi medo kata ushuru ne jopiny koro weche mag ushuru gin go opportunity kako opposition mondo gikony jopiny gimbe gikela pach gi ere alternative magidwa kele pale geno onge nikech wacho nitie public participation juma achiel to king'iyo waonge gimiluongo ni chik mar public participation. There is no public participation atiende niya ok inyalo ng'eyo ni ji adi mano kelo pachgi mondo mi paro ni change mondo mi loke onge gini biro dhi e parliament kucho to kaka ne giseng'iyo ji thum to koro jogo kala to jopiny ema dhi ting'o tungni. Wan wawacho ni kaka ting' pek turo jo Kenya ni wan wadwa ni mondo Ruto gi Lange omulo gini oduok nengo ngima piny. Waseketo weche 4 manyaka gitim. Giduok nengo mogo piny, nego school fee piny, nego stima piny, nego mafuta piny. Ka giduoko gi gitende piny to koro dhi miyo japiny yo Erokamano. Nyakwara Mogajwang' weche duto ni e bunge mar piny Kenya kamene jo bura igeno ni biro go mbaka matut ewi wach mar finance bill 2023 2024 Nyakwara Mogajwang'. Jopiny bende omi thuolo mar golo pachgi. Migepe mopogore machalo ISPAC gini kaachiel kod bodies mopogore Nyakwara Mogajwang' biro bedo ka golo pachgi ewi finance bill. In kaka japiny bende inyalo ndiko kokalo kuom yor email ne apisi mar clerk mar bunge mar piny Kenya. Gol pachgi mineno kodi to maduong' moloyo
eni med some mondo ing'e ng'iende Nyakwar Mgajong. Walidhe matin mak mani med mana kete Ramogi TV ka wabiro dhi nyime kod lero ni tang'o manie finance bill ma idieko ma bende biro konyo e siro budget mar hik manyonge mabiro mar 2023-2024 ma nengone romo trilion 3.6. Ka kamano elewo producer moro Ken Muga kaachiel kod joma ne wan godo e studio ka Nyakwar Mgajong ka moting'o Fred Okango kaachiel kod Mulo Joni Nyakwar Mgajong. Yawuot Luo ma bende ne twere odhiambo ma kawuono riti ma kawuono bed mana kete ka ma en Ramogi TV riti bed kod odhiambo maber.